Odhiambo tarehe 23 dwe mar auchiel gana ariyo prariyo kod abich nyakoram gajwang'ino mara enirio makare machiegni chendo endamany piny waikoni weche manyien mag mosebedo katimore odiochieng' mangima kabende odhiambo makawuono twak makawuono mara many piny nyakoram gajwang' odong' mana ndalo ariyo kende to ibago ng'anyo mano mochan bagi kweth mar Gen Z kabende giparo godo ng'anyono manolal gi ngima kuom rawere ka moko bende oyudo hinyruok ng'anyo mano bagi higa mokalo nyakoram gajwang' kawuono wadwa rango Kenya ei wang' jodolo nyaka sani noeno kod odiochieng'no manyore kanisa opogore opogore ne nitiere chir moro ma jonabi kata jodolo koro ne wuoyogo kabende noeno nyaka ei kanisni kano ting' nyaka bandera ma piny Kenya kagirango piny Kenya piny konchomo kamanade ma embaka mwadhigo gi Bishop Gordon Dongo ma en jadolo wadhi ng'iyo weche gi nyakoram gajwang' kabende wang'iyo ni to kaka jodolo sani ere kama gichung'ie kabende nyalo paro ni gintie kod ting' manone ikelo piny Kenya kanyakla kendo ikelo kwe to hieno bende gineno ni arita kod wechego mag ratiro nenre pacho kae ere kama ketogie en twak mabiro bang' weche manyien kaka pile roko pachi live marot machonga na 3:6 nono kabende wantie live kacha e YouTube Ramogi TV to mokwongo mage thuond weche. We face a lot of backlash from individuals who have been deducted by their employer but never remitted to SHA. Doho ng'ado ni nataro mar chik mondo mi sirikal ong'ad chudo mar okumba mar SHIF e osach jotich achiel kachiel kata bang' ng'ado osuru ma ochuno. We have forwarded a file to the DPP to charge some people, some police officers and civilians. Ogai mar jomin bura ochwalo nyinge mag ji auchiel mondo mi donjnegi gi ketho mar nek Albert Ojwang' kaka wuono OCS ma Nairobi Samuel Talam ochwalie doho. Anyuola no kweda kendo ok negi dwara watiyo ne widows 3,000 enyanam ka indiwa okwaluong widows ni mond liete nikech wacho ga ni liel ok nyal bedo gi chiege ote mag jip sir kod jolo mond liete okoko gwenge makaluo e odiochieng' ni ma piny ngima hingo odiochieng' mond liete. Machiegni nyakoram gajwang' chenro en ramany piny wantie gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia Hokeo. Doma malo yango ni en ataro mar chik ng'ado omenda madhine chudo mar okumba mar thieth mar SHA e osara ma pok ong'adne osuru ma ochuno kata gross salary. Kata bed ni pok otim ng'eto machungo chudo makamago. Doho no yango ni ng'eto makamano chalo ka gima sirikal jogo jotich nyadiriyo. Kaka yudo mo ilaronwa ma biro e kinde ma piny owacho to ywak ni kebe ma pacho kae nitiere kod gope mag SHA maromo bilion 21. Nen bura mane ochwal kod moko kuom jotije machon mag NHIF e doho mamalo bura mane kwedo ng'eto mar 2.75 mar osara jotije ma pacho ka kowuok kuom osara ma pok ong'adi osuru kata gross salary. Gikone e doho mamalo kokalo kuom jang'ad bura Mwita Chacha oyango ni ng'eto no mar osara ma osebedo ka itimo en ataro mar chik kendo chalo ka gima jotich juogo nyadiriyo. Kalure kod doho ng'ado 2.75 kowuok kuom osara duto mag jatich kata bang' juogo osuru mag piny owacho mano income tax ok ni kare. Ma biro e kinde ma piny owacho to ywak ni kembe kod ji ma ondiko jo Kenya okosebedo ka chwalo ng'eto mag jotich mag SHA kaka owinjore. E twak mane obagi e lok tich mar SHA Nairobi, jagoro ma ongirore migawo mar thieth Dr. Uma Oluga okoni kembe kod jondiko ni kod gope maromo bilion 21 mag SHA. So far we are owed 21 billion shillings out there. 21 billion shillings that is owed by employers. And it is very important that we work very closely with the employers so that we recover this 21 billion shillings so that we can also reimburse hospitals. We face a lot of backlash from individuals who have been deducted by their employer but never remitted to SHA. But the patients or the individuals never see that the problem arose from the employer not remitting. Oluga koni kembe mahawa 100,000 ma ondikore kod SHA 44,000 okosebedo ka chwalo omenda mag jotich mag ng'ado dwe ka dwe. We have patients in hospitals who are in those hospitals. They are aware
that they are fully registered by the Social Health Authority by virtue of the fact that they are employed, but their employers have not yet remitted the money. And this is some of the noise that you hear that SHA is not working. And we want to end this once and for all. Starting today, for the next 6 weeks across the country, we will be coming door to door to each employer to ensure that you're compliant with your remittances to the Social Health Authority. Kalure kod chike mag SHA, weg tich owinjo chwal omenda mag jotich kochopo tarik 9 mar dwe ka dwe, ka SHA to owinjo chul ute thieth tarik 14 mar dwe ka dwe. Judith Omondi, Ramogi TV. Gikone ogai mar jamin buche ODPP ochwalo nyinge mag ji 6 ma odonjnegi kod ketho mag nek Albert Ojwang kawuono e doho ma Kibra ywaro ko bede kind okinde mag sirikal kod mago mochung'ne jogo ma omaknegi burano. Ewi gimomiyo tim Aroya chenro mar chwalo achijego e doho mondo mi oyie kata dagi ketho ka okinde mag gi to pok nomiler. Cynthia Onyango ntiere kod ler mathoth. We have forwarded a file to DPP to charge some people, some police officers and civilians, but it's not the end of the case. We still are following more leads and more investigations before we can say we have now officially closed that file. Eweche mag jakom mar duol marango tije obila pachoka IPOA, kinde machuok kende kapok ogai mar jamin buche ODPP chiwo nyinge 6 mar jogo ma odonjnegi kod ketho ewi nek rawera Albert Ojwang. Nyinge mag jogo ma ochwal mondo donjnegi tingo obila 3 kod jopiny 3. Ka obila tingo OCS mar Tesendo Obila ma Central, Samson Kiprotich Talam, James Mukhwana, kaachiel kod Peter Kimani ma bende ong'ere gi nying mar Oledhi ni Kim. Jopiny tingo John Ngige Gitau ma bende ong'ere gi nying mar Oledhi ni Kinara, gin Amito Wabwao ma bende ong'ere ni Gilbis, kaachiel kod Brian Mwaniki Njue. Matin ne seche 4 bang'e, doho ma Kibra olokore kar nyiso lony kod ng'eyo mar chik bang' okinde mag sirikal kod mago mag jogo ma omaknegi bura keto ywaruok e lela e nyim jang'ad bura Irene Kavetsa ma okinde mag jogo ma omaknegi bura wacho ni sirikal oliwre chopo jogi e doho ma ok omiyogi ler moro amora. They were picked 15 minutes ago from their police stations without the state informing the advocates that they are being brought to take plea for murder. And they're not blinking. Sitting here knows about their advocates and knows the contacts. They cannot pretend today not to know. Ywaruok ma ochuo chieng' kuom kinde maromo dakika 30 ewi ler mar chike matayo kaka ichopo ng'ato e doho okelo doho golo chik mar chwalo winjo bura ni nyime nyaka odiochieng' makiny bang' fwenyore ni moko kuom achije ma ochopi e doho ne onge kod okinde. Hold on. Did you hear him? He said he wants an advocate from the Only state. one. Only one. The other one said he has an advocate called Kinuthia, and I said, in the unlikely event that Kinuthia is not here tomorrow, we will have an advocate on standby. But this court is very patient. It can wait. It can wait until they get funds to engage. Very well. We will adjourn. You need 2 weeks to get advocates. We will adjourn for 2 weeks. Stand up, the two of you. You will agree. In fact, you need to agree with the state. Do you want the plea to be taken first, or do you want mental assessment to be taken? We'll talk. Yeah. Kata kamano, okinde mag jogo ma omaknegi bura to owuok e burano ka oramo ngang' ni sirikal oroyo chopo achijegi e doho mondo okwe liet mar ng'anyo mar rowere mag Gen Z ma ogen timore chieng' tich adek juma manyien mageto keto rapar ne rowere mag Gen Z kod sundo timbe mag thoe mawuok e lwet obila. We know very well Gen Zs are going for demonstrations on the 25th of Wednesday. The hurry is to placate the Gen Z. But don't worry, we have already taken 6 people to court. We will defend these people not to be used for political reasons to stop the Gen Z demonstrations. Okinde maganyola Albert Ojwang korka korgi to yango yie margi ni ratiro ewi nek Albert Ojwang biro yudore. Nonro owacho ni chich maduong' ni kuomgi ni gine mane gitimo timni. Kuom mano kiny ne waduoka ne somnegi kethogo, gibiro yie kata gibiro dagi
ibro winj bura no nyaka chieng' orum mondo adieri oyudre. Ema mobed mogik kendo wadhi tiyo kako kinde mar familia. Mo make sure ni jokata chuonya, jokako kwanyo oyudo justice. Bura ni igeno dhi nyime odiechieng' makiny saa 4 mar okinyi e doho ma Kibra, kinde ma igeno ni achije biro yie kata dagi ketho ma odonjnegigo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Chenro matimo bero mar yango gima nyocha okelo tho mar jalupo moro ma jahigni 35 ma report ne owuok ni ne odere e sel matesendo bila makipasi pod okwamo. Man kaluwore gi mano ma familia mare wacho ni ok gionge kod nyalo mar tayo chenrono ka ok omigi sir. Jafo marwa Lebich ni gilero kwa Homa Bay. Familia mar jalupo Collins Omondi Onditi manotho e sel manite sendo bila makipasi ka chudbura masuba North kama ne otere bang' kane omake kane oyudi abila mar diek e dala moro manie gweng' Mandhoro osebedo kadang' ne juma achiel nyaka ne owet ngimane. Ringre jalupo no ne oter e kar kano ringre jomotho ma Homa Bay kama ne omiye familia mare chik mondo gimany bero margi kaachiel kod okil mabiro chung' ka itimo bero mar yango gima ne okelo thone. Kata kamano familia no pod okwamo nyaka sani nikech ok ginyalo yudo omenda mar chulo jabero gi okil manyalo chungelo familia margeno e kinde mitimo bero mar ringre wuodgeno. Nonyisa ni nyaka bed ga 40,000 kata 30 nikech makawo daktechegi daktari amanyo kendo wuon mok mar sirkal. Koro mar sirkal bedo yore to mara bende bedo yore. Koro pesa ma mondo ayud siling 40,000 kata 30 pod otama. Koro momiyo akwayo kony kogik sande maduogo to en gi wige 2. Taparo no dhi kethore. Koro ka gine ka ok ayudo kaka nyalo timo onge kaka dang' akony. Min od jalupo no Karen Adhiambo pimo gi lit kaka ne omak wuon pargi kendo gikone ne odhi owito ngimane te sendo bila makipasi kama ne okone ne okawo ngimane ok e yor derruok ka otiyo gi long mane orwako ka oywak ni ringre wuon pargeno nyalo medo budho e kar kano ringre nikech ok ginyalo yudo omenda mar kodo jabero gi okil mabiro chung'negi e chenro no. Piny no chama saidi ka penjra tadhi chako nang'o kama antie kech un parwa nyaka wakawre go onge gimoro amora nikech wathagre mane tie nam. Koro ka un parwa nosetho kamano ambe kochopo chieng' mande ka tieko wach manotera dala wata wuok mande kabiro adhi nyaka Muchari tayude. Akia gima jogo pango koda kama antie no nikech kata gin pok ibiro ira maging'isa ni nyaweyoma kata kama pok ing'isa. Koro anakwama na kony joma nyalo gore kuoma manyalo konya mondo adhi ahikuon parwa no odhi oywe. Anyuola mar jalupo no bende ywak ni onge lipot moro amora ma giseyudo kuom sirkal nyaka ne wuorgi notho yo magalagala te sendo bila no kendo pod gikwamo nyaka sani ka gikwayo sirkal kod joma chunygi ni thuolo mondo yo konygi e yudo jabero gi okil mabiro chung'negi e kinde mitimo bero mar ringre wuodgi no mondo mi ging'e gima ne okelo thone. Ma wuongi ni ma wuon nyathi lwete ni nono oringo ka gi kacha pok oyudo kata gimoro munyalo mako go lawyer munyalo tero ne kata daktari mare mar private. Koro wadwaro kony nikech en kosiko dang'a ka omenyo nikech kanwa dhi mondo miyo watim okonwa ni mondo wadhi mondo tim postmortem okonwa pesa midwaro 40,000 kata 30,000 pesa no botamwa kama wayude jaduong' no bende onge kuma yude chiwode no be kuro dong kanyo gi nyathi kanyo. Min nyathino manyocha ne mani jaod jaduong' ni be sani nyaka ne winj wuode manyocha ne konyo no otho e nam. Sani endi wiye okethore ma en mana ng'ama mbiriti arita koweye thuolo to en oringo nodhi manyo mondi kuma nitie mondo miye chiemo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Migao mar omenda yango ne dhi chwalo omenda ne 10 counties kachop tich abich mar jumane. Omenda go en mar dwe mar abich kod dwe mar 6 higani. Riwruok mar governors to ywak ni pesa no dhi chopo ne gi ndalo matin to iloro kalenda mar hik omenda 2025-2026 kaka Walter Nyambaga leronwa. Kinde romo mane okelo kanyakla sirikal mamalo to kod sirikal mar county e boduol mar budget kod uchumi IBEC ka mane migao mar omenda oyango ni sirikal dhi chwalo ne counties omenda kochopo chieng' tich abich mar jumane. Pass 1 to section 180. Magi timore ka riwruok mar governors to ywakore ni mondo med gi ndalo moko mar tiyo kod pesa go kapok kalenda mar hik omenda olor. The financial year is coming to an end, and any delays, any gridlock in releasing funds
will exacerbate the pending bills issue that we already have. The act has been passed, but the funds, some have not been appropriated in the national government budget, and for those that were appropriated in Supplementary 2 and the main budget, the money is yet to be released. So then we end up with a County Government Additional Allocation Act that's lapsing without the funds reaching the counties. Lalruokno bende onyolo winjruok mondo duol mar governors kod sirikal mamalo monywando nyaka od bura owetoko buche manegi tere doho wi ywaruok mag pesa mar siro somo NGCDF. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ochiwo ndalo 30 ne komiti mochuogi mondo kanyaklano mondo oyud winjruok madhi konyo chiwo thuolo mar siro somo e somo manyien. So you are a county governor, you have a county integrated development plan, and one member of parliament comes with a budget bigger than your water ministry to do a small dam in a corner in your county and some locals. You know, I think, Your Excellency, these are the things that we need to discuss, you know, in an honest way. What the national government is doing, instead of leaving counties to fight this huge fight back alone, we in the national government are saying, let's take the flag. Some of the things here we are calling disputes and conflicts are very minor issues, inconsequential, and they are expected. Differences of opinion and interpretation of mandate, these are normal things. IBEC oyango chirni 13 midhi tieki kochopo dwe mar 10, to marom 15 bende idhi chaki dwe mar 12. Kata kamano gichiwo agete ne 10 counties mondo chula tamalo 50 mar soluro mar gedo mag chirnigo eka sirikal mamalo bende ochwal margi. Because first we say the two levels should never compete with each other. They must respect each other and consult and agree and cooperate and move on, because we have only one government of the Republic of Kenya. Ekata doko ni duol mar budget kanyakla kod uchumi mar piny owacho mamalo kod counties ogike winjruok ni omenda mar counties ibi chwal tich abich mar jumane. Pejodoni to bende counties ni kod thuolo moromo mar tiyo kod pesago. Koso pesago prodok agulu mar piny owacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Karen, Nairobi. Jakom duol maketo nyong'e tijo bila IPOA Isaka San nokwayo ng'uono ewi bedoni ne nitiere kata ne entiere kanyakla gi ogai mar obila kod lange e kinde mane gitwak gi jopiny kokalo kuom ute fwambo ewi tho mar Albert Ojwang matimore e kinde maduol mar IMLU. Mano Independent Medical Legal Unit koro dwaro mondo mi tim nonro malong'o ewi nek kod lal mar awere pachoka kendo nene rato margi oyudre. E odiochieng'no mane ogai mar obila ogolo lendo mane yango tho mar rawera Albert Ojwang e lwet obila, kamane giwacho ni rawerano nogoyo wiye e kor ot ma owito ngimane, jakom duol maketo nyong'o tije obila IPOA Isaac Hassan ne ni kodgi. Hassan kawuono koro kwa ng'uono kuom bedo ni ne entie kanyakla gi ogai mar obila kod lange. Gino mathoth oganda ne ng'uro ka penjo maduong' en ni to ere kaka ne odhi timo nonro e kinde mane nenore ka gima ne gigolo paro machalre. Nowuoyo romo motis ni International Justice Mission Event kama ne owacho ni ne ok ochano mar bedo kanyo, to mak mana ni twak makamano noyudo ka otimo limbe apisno. Gino mowacho ni ne en makosa. There were people who were there from our investigation team. I went there to go and actually look at the cell, and I was so disturbed, and I didn't want to be with them in the police conference. The IG is the one who asked me to come and join him. I think it was a big mistake, I think, which should not have happened. And I explained that to Parliament that we apologize for that. We should not have actually appeared with them. Ogai machon mar doho David Maraga mabende ni romo no okwo piny owacho mondo mi okas lokruok mowinjo time sekta mar obila mar neno ni chenro mag obila orie ka bende ose obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jopiny. Delayed justice is not merely a procedural failure. It is a betrayal of trust. For survivors and families, every day without resolution deepens their trauma. Consider the mother who waits years for answers about her disappeared son, or a widow who faces intimidation while seeking justice for her husband's unlawful killing.
Duol mochung' kende marango ratiro mar oganda mong'ere kaka Independent Medical Legal Unit okwayo mondo mi kas nonro e wi obila ma osebedo katiyo marach gi teko margi ka bende giseo piny owacho kuom rem kawo okang' mar chik ne obila mano oseyud gi ketho. Today's report will no doubt contain statistics, patterns, and case studies. But behind every data point is a name, a family, a shattered life. Let us not forget that, and let us also remember lawyers who have paid the ultimate price in the course of defending human rights. Death in police custody is probably the worst expression of police behavior that you can imagine. This is a protected place, but we saw what happened, and of course now we are waiting for the court case to unravel how far the accountability goes. But I think what struck me was in that moment, IPOA could not even arrest police officers independently. Riwruogno wacho ni jo Kenya 63 ne otho, 63 ne ondhi ka 26 ne olal e kinde ng'anyo mag Gen Z ma bende ne oweyo ji ma kwan gi ohewo 600 gi hinyruok. Mag somo riwruog jotend skunde mag sekondari pacho ka Kesha oramoni chik manyocha doho golo ne kik gimedo omenda mbalang' mar school fees ok nyal tiyo. Jakom riwruog jopuonjgo Willy Kuria kone chik mar omenda ma ichulo sani kaka school fees en ne okadhi chiegni higni 10 mosekalo miyo sani okoni ok nyal tiyo kaluwore gi ng'awruok e nengo mar mwandu ma itiyogo e skunde. Bende ochwalo ng'ur kaluwore gi okang' mar piny owacho deko kapok ochwalo omenda monego bed ni itiyogo e skunde gino mokoni ng'uko chenro mag somo. Noloso Mombasa motelo ne romo magalamoro mar higa ka higa madhi kelo kanyakla chiegni jotend jopuonj 7,000 kaachiel kod jogo manie sekta mar somo. In body schools, county and extra county, and 53 in national schools, it cannot work. It will not work. It was set in 2015, 10 years ago. Nobody can tell us that one will work. There is a 46% inflation. Printing papers was costing 400. Now it is 800. How do you tell us that we can operate with that amount of money? It can't work. Second term, we have received a capitation of 3,400. It is supposed to be 6,600. So we have a balance of this term of 3,200. We know today over 90% of our learning institutions are still cutting firewood to cook. They are using fossil fuels like generators for their lighting. We want to eliminate firewood from schools by introducing LPG as a transition fuel, steam cooking, biogas, and also electricity cooking that is powered by solar. Daka empire koda chiel bang' sa chiel na midhiambo chendo endamany pinyero kamano kuom medo ket Ramogi TV neno ka okelo Halwot Jakiranda wacho ni Ramogi TV ler sori karungu osiro rameny piny ahinya kaka weche gichopo ne gi yo mowinjore. Rolex Ondeng ma Homa Bay wacho ni Ramogi neno maler Homa Bay to wach mar Albert no ema pod pek kendo wacho ni pod omako wange ging'iyo mana kaka weche brodhi. Pastor Collins Odinda ni kachain bende pastor wacho ka chani osedonje chenro ni mar rameny piny wacho ni entie bonde county Masiaya kod minodi alili nyar Kabondo kod Yuore Eliza nyara Lego Randago kaeto wacho ni josiasa kik odonjre kod ng'anyo mar Gen Z wacho ni giwuondre ne gin kodgi to chunygi to onge kode giwera were opar pachgi owuon kendo jogi joka wacho ni keuni ema giloko keuni na kiano logo dango neno bende ote kanyo ma Nixon Aumo Jagongo wacho ni weche gichopo ne makare entiere kodwa wacho ni nyaka giko ana bende Musa Orure entiere kakdhimu kaeto Evans Oyuga Wasonga wacho ni gin gi Rosemary gimora henya gichendo kata kamano giketo mana wangi kaka weche medo dhi e piny Kenya. Monica Kumu nyisani entiere CBD weche gichopo ne yo makare ahinya poch gi pak ne Ramogi TV kuom ni weche chopo ne oganda yo makare benano kanyo ote mar Baba Twins wacho ka chacha ni weche gichopo ne kai entie Kisumu Europe okwa serikal nigi bigi mi arita ne Gen Z ka timo ng'anyo mar gima muol ma onge ketho gir ng'ato. Rawere bendo wacho ni okwayo gi mondo ging'any gi muol. Wayo matinya korom gajwang ma en ramany piny kikidhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Itimango parinit, ilalo address no nadi. To, anna se wito tiko na dustbin. Wachna, anna biro konyi nade. Machiegni kero nyakwar mgajuang ka piny dhialo odiochieng' mondliete mathoth yangore ni pod ndiere kod midhiero ahinya to kagikale akwede magithoro kadho. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyo manoyore nyasi manobagi madhialo mondliete wajiwo oganda mondo miyo mak motegno chenro mag bero ratich mine ka sirikal bende oyange ni nitie kod ting' matimo korka kore e reso mondliete. Reporter marwa Lilian Beta tiere kod ler. E odiochieng' dhialo mondliete, mon maromo 3,000 noyoro e nyasino mabende nobag e boma ma Kisumu koriwre kod riwruog mondliete mar Nyanam Widows. Jaod bura ma Kisumu West, Rosa Abuyu kod Caroline Ogot, ma en jata chenro mag mine e kaunti ma Kisumu, bende noriwre kod minego kendo ojiwo sirikal mondo oket okenge makonyo mondliete e pachoka, makaluwore gi akwede magiseyudo e kuonde magidakie. Wabe Kenya kantie programs matin mikonyo go widows. Lakini oket gi e group maduong' miluongo ni vulnerable. To vulnerable ng'eny makata moko widows to pod gin vulnerable. Omiyo wamedo mana kwayo sirikal ni wabede gi specific programs mana mag widows kende. Iyudo ka ng'ato biro ni hoye kata ng'ato biro ni koro dwa bedo iwore to kar konyo timayogi. Koro wapuonjogi ka watayogi ni kamae kaka jidak, kamae kaka irito. Jadolo ma ACK Bondo, Emilio Nyango, ma bende ne en wendo modhial e nyasino, ojiwo mine mondo oti kod ratiro margi e donjo e lemo mag telo, ka bende oseyo akweda mag mondliete e lemo mag dongruok. Iwachoga ni widows nyaka teri e kibed go authority mar timo gimoro. E pinje luo ne onge wach sexual cleansing of widows. Ni ka jaodiotho to koro igak. Koro nyaka idhi gi ng'at moro ma jamwa kata ma wiye ok ber ahinya eka mondo oklensi. Mago gik mamiyo mon onge gi teko. Moko kuom mondliete bende owacho moko kuom midhiero magisekaloe nyaka ne gibed mondliete. Asebeda widow for 21 years now. Anyuola no kweda kendo ok ne gidwara. Noyudo ka nakonyo tich e kanisa moro puonjo nyithindo
to kane jaoda osetho ne gikweda kendo ne giwacho ni ka dhi chwado ka bro puonjo nyithindo kanyo to abo chwado nyithindo bro tho according to the tradition. Koro nawuok kanyo mana achako kara. Aseyudo pek mang'eny e puonjo nyithindo kata thiedhogi ka gituo kata bedo kod ot maber. Kich jaoda noweya e dala ka kwara. Koro nochopo kama nadwa go dala. Koro nochuna ni mondo mi amany ng'ato mane nyalo gona dala. Nadak e loans, ngima na nodak e loans. Koro na mama loans throughout. Again, raising children, especially boys, yawuoyi ok tijgi yot. Ka gichopo e adolescence, koro tijgi tek kabisa, gilok kata nyiri. Kech nyako imbe ni nyako koro ing'e what to do. But yawuoyi ing'e ni ok in wuoyi, koro chiko gi ok yot. Moko be koro tunggi oti, koro oneno ni en aman. But Nyasaye nokonya. Jackie Odhiambo, ma en jatend riwruok mar Nyanam Widows, olero ni resruok oseyudore ne mond liete ma kwan giromo 3,300 ma koro sani nigi geno mar dongruok. Watiyo ne widows 3,000. E Nyanam ka indiwa ok waluong widows ni mond liete nikech wacho ga ni liel ok nyal bedo gi chiege. Koro waluongo widows ni mond ruoth kata mana miyo ma jaode osenindo. To kawuono wan ka mondo wa celebrate odiochieng' miluongo ni International Widows Day. Koro kaka Nyanam mane tijwa mwatiyo watego mon ma joutgi osenindo mondo bed jotelo makare makelo lokruok mabeyo e udigi to kod e gwengegi kuma giaye. E dhialo odiochieng' mond liete, mor gi hilo opong'o wengegi kendo kwayo gi maduong' ne jopiny en mondo kik kwedgi makalure ni gin bende gin gi duond e alwora margi. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Club mar Police FC joloch tuke adhula League maduong' season ma higa 2024-2025. Loch margi mokwongo nyaka negidonji League maduong' higni 11 mokalo. Tok loch, Police biro timo ikruok ne tuke mag CAF Champions League e kinde mag Gor Mahia ma bende notieke thuolo mar ariyo biro rakore gi Nairobi United mar manyo tiko tuke mag CAF Confederation Cup. Jafo mara James Opondo miwa ler mathoth ewi chenro ma Police FC ni godo matio makare e tuke mag CAF kachiel gi League season mabiro. Police bingwa Salus Populi Policing through sports. Tokrito kuom higni 11 gikone to club mar Kenya Police FC noting'o kombe mar adhula League maduong' pacho ka odiochieng' manyoro nyasi mane obagi e lap ma Ulinzi Complex. Police notiko league tugo mane gitugo gi club mar Gor Mahia ma bende gin joloch season mokalo. Ni furaha iliyoje, wamechovya sali. Police bingwa, hakuna atakayetamba mbele Police, hakuna ataongea mbele Police. Aliyopewa kapewa, mpewa hapo konyeki, wameipambania na siku leo wanaipata tabasamu. Police otiko season gi points 65 tok tuke 34 kaloch margi e season mangemano chopo tuke 18 e kinde magiwuok modhi tuke 11 kendo logi tuke 5 kende. Kano wego jofwambo kocha mar Police FC nolero ni keto jotugo kanyakla kaachiel gi keto jotugo bedo gi luoro e kindgi giwegi ema okelo duoko momiyo gi okombe. First of all, this was the work of the team, not a one-man show. I didn't need it alone. We are as a team, so I thank my boys. They understood what I wanted from them, but also I congratulate my bosses. They have been with us. They pushed. So without as a team, we couldn't be where we are. So we thank God for the work. Toka okombe maduong' Police biro ting'o nying Kenya tuke mag CAF Champions League season manyien. Season mokalo ni Police notugo tuke mag CAF Confederation Cup kama ne othich gi oko e round mar ariyo gi club mar Zamalek FC. Kata kamano kocha Etienne olero ni nyaka gibed gi ikruok makare motelo ne tuke go. They have a lot to do. They have a lot to do. They have to sit down to summarize, to think what happened last the season, which wasn't good, and then put down other ingredients to uplift the level. So I think they have a lot to do, even though they have done a lot. So the journey is still there. They have to work hard more.
Nyasi mar chiwo kombe ne polis no yuore gi patron mag klepe ariyo go duto, Raila Amolo Odinga kaachiel gi jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Omolo mane meeting mar bedo patron mar polis no wacho ni gibiro keto chenro mong'ith kendo jiwo jotugo mondo obed gi paro mar timo maber e tuke mag pinje Afrika. What I've done as a patron is to demonstrate leadership and also to work closely with the rest of the people who support the club. There is a board which has been very effective. I think Kenya Police Football Club is the only club that has up-to-date audited accounts. So beyond what is happening on the field, there are issues of governance, there are issues of motivation, and I would want to challenge the rest of the clubs to follow suit. Club mar Gor Mahia komachielo biro timo ikruok margi motelo ne tuke mag FKF Cup e kind gi club mar Nairobi United ka jaloch biro tugo tuke mag CAF Confederation Cup season manyien. FC Talanta kaachiel gi club mar Nairobi City Stars duto odok elum e kinde ma Posta Rangers to biro rakore gi club mar Naivas e laro tiko achiel kende mar tugo lig maduong' season mar higa 2025-2026. Lakini wamehitaji misimu 11 tangia timu ya polisi kuweza kuondoka na taji. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. 24 mwaka 2025, Kenya Police Football Club are the champions. Kenya bago tuke mag golf tielo mar 16 mag jolweny motisini International Military Golf Tournament tuke mag Ochan gi International Military Sports Council. Pinja pago chiko biro rakore e tukego mochan ni biro chakre ayanga odiochieng' makiny nyaka tich ang'wen lab ma Diamonds Leisure Golf Resort kano wuoyo e kinde mane yawo ayanga tukego. Jatend jolweny ma pacho ka General Charles Kahariri oleo ni tuke mag jolweny en gino makonyo jolweny e kelo kwe kind oganda, kamano bende en thuolo magitiyo godo mar yweyo kata yudo paro maliw makonyo gi timo tijegi maber pile ka pile. We recognize the responsibility that comes with this privilege and have spared no effort to ensure that this edition of the championship will be memorable, not only in the quality of the competition, but also through the warmth of the true Kenyan hospitality. The significance of sports in military cannot be overstated. This is so because in the military profession, we often operate in spaces marked by conflict, division, and uncertainty. Yet, gatherings such as this remind us of our shared humanity. It is a great pleasure for me today as official CISMA representative being here to represent all CISMA authorities and all member nations part of this organization. CISMA, as the highest level military sport organization in the world, has the mission to enhance mutual respect and develop friendly relations among its member nations. Kanye mwalore kinyimo kwa mara penya no kaineo uoru wachoni entiere kodwa mora hinya gi chendo mara penya rito twak Rolex Nika Chain Bema Rolex Ondeng kaito Waria John wachoni gin kanyo gi Amalia Waria okao mos mage kabende gi wachoni gito matwak mara penya kwa mga juang nano bende otima Gordon Kayaga GK wachoni entie God Kweru mora hinya gi Ramogi TV Tobias Owino wachoni entiere Westa Sembo Ojelo kaito wachoni ogiogi kodi yie mora gi obila mapacho kae kaluore gi weche mosebedo katimore wachoni gima gidwaro sani en lokruok mondo timie sekta mar obila ma onge deo ni to ng'ato ya e dot mane wayo matinya kor mga juang wendowa mabende en Bishop Gordon Odongo chope e studio kae wadwa gombaka kotendre kod wechego mosebedo katimore pacho kae wadwa ng'iyo ni to jodolo to ng'iyo Kenya gi wang' mane nyakor mga juang wendo chope studio wayo matin kende wadugo daka machuo kende gi twak makamano wasebedo gi lokolizo tieno kikidhi mabor. Jaji anasukuma mpaka anaweka file kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces from where?
bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilisolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number 1. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duto teka unusi gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipne malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Machiegni kendo nyakwaro mgajwanga chenro en ramany piny wadonje kidieny mar ariyo na nyisi ni wadhi go mbaka. Waseno ka weche osebedo ka dhi mbele pacho kanya to nyoro nwaneno ka ntiere nyaka bandera mar piny Kenya e kanisa. Wadwa ng'eyo to jodolo to ng'iyo Kenya isechegi gi wang' mane. Antika gi wendo Bishop Gordon Odongo mabende en jadolo osebedo kode kinde mokalo to higa mokalo cha osebudhonwa matin miye thuolo mondo mose nyakwaro mgajwanga. Yumore Bishop. Lidia. Machiegni ahinya. Erokamano ahinya. Wago erokamano kendo ne Nyasaye mochako timonwa ng'wono mondo wachak wayudre wang' jowi mar TV ka. Osekawo kinde matin asebedo gi DJ moko here and there. Komedo nyaka kod somo be pod nwadok mondo wasom matin. But Nyasaye osemiwa breakthrough wantie. Erokamano. Kana yudo gwelo maru ochuna mondo arenga bi mondo wago mbaka gi jokanyanam. Machiegni ahinya. Thank you. Wachako gi higa mokalo noeno ng'anyo manotimore pacho kae, ng'anyo mar ratipo manobage gi rawere mag Gen Z. Ere kama nineno kama ng'anyoni nowe piny Kenya kapok wabire higane? Higa mokalo nabiro kapani diriyo kane piny liet ahinya. Sama ne Gen Z ne ng'anyo kendo nwatemo go mbaka gi josiasa to gi joma tindo magin Gen Z. Ok dang' awachi ni ng'anyo no nowe piny kama ber, nowe piny kama rach, kendo adhola no otemo no chang, lakini kapod wawinjo kaka piny wuoyo, kaka piny chalo, to ok wane ka adhola no osechang ahinya.
koro ok dang' awach no we piny kama ber kech en adhula mano chamore maduong' to kata sama wuoyni ok ane kosechango kamano. Kata sama wuoyni ok ane kosechango. Ok ane kosechango. Yeah. Ka kanisa noeno ka achiel kuom lendo manogo gi jatend piny ne en chungo arambe michiwo kuonde lemo mano dhi mbele nyaka igane. Ere kaka kineno wachni? Bang' ka jinsi no oandamana ma piny nobedo matek to arambe go chalo gima nodok chien matin. To dang' awachi ni chalo gima nodoge wang'i kendo kama nomole chon. But chalo gima nodoge wang'i to kuonde moko pok ochango, jomoko timo pod chunygi lit. Wan jo Kenya, kendo Kenya ka wan gi freedom of worship, ng'ato nyalo lemo kamoro amora mofil ni gwedhe. President, MPs, governors, jite politicians mago jo Kenya ginyalo lemo kamoro. Support the church ok rach, but support church ga agenda e marach. To ka ng'ato dwa no support tich Nyasaye kata gero church moro kanyo ok wane ka nitie lawa, but ka ng'ato dhi ga agenda mane makro bro kelo chapri nikech odhi gi gima kata ka ng'ato neno ni ng'ani to gimotiwo ni en gi lengo moro mbele. Koro lengo no ema wan kaka jodolo no onego yie mondo josiasa dhi e church ga agenda, josiasa onego bi e church ni biro lemo to kodiko bi mondo gium wang'wa gi pesa makore lach ten ga agenda ne. Jadolo ere kamigore lai kind agenda ma ng'ama chiwo ntiere godo. Ere kaka idwa ng'eyo ka ni ng'ani to nigi agenda to ng'ani to onge go? Mondo winj ng'ato nigi agenda mokwongo sama owuoyo, dhano winje wach ni kowuoyo. Nitie ng'ama odhi lemo, ka nitie ng'ama be nodhi manyo piny, sama obiro chung' owuo tibiro winjo ka en gi agenda ne ma gima notere kanyo ne ok en lemo. Tadiere josiasa mang'eny waneno kodhi e church to akia ni mano kitgi nikech gin josiasa. Neno ka gitemo gilo matindo, but wan gima wakwayo ni ka ng'ato dhi lemo to agenda machiegno monego bed ga church obed mana dhi lemo, ka ok okiko lemo to gi personal ne kamano. Yeah. Sani kama wantiere ni odiochieng' manyoro ne ntiere weche motimore ei kanisni. Noeno ka no kanisa mano bagie kar mano bagie lamo ne rawere mano wito ngimagi. Noeno ka ne ntiere nyaka bandera mag piny Kenya. Bende kanisi moko awinjo ka jadolo moko wuo motegno ahinya. Taro mar kaka nwaneno kinde mokadho. Ang'o molokore jadolo? People learn, people change. Kendo ji move on. Ji puonjore. Ji lokore to dhano dhi nyime. Koro mano gimok wanyal dagi. Nitie kier koka nitie chunga. Kata ka nitie kikruok ma ji neno lakini ok dang' awach ni ji te. Nitie joma wang'gi oseyepo, ma wang'gi oseneno, madwa no wach adiera manyalo konyo piny. But an gima dang' akwa ondiki ni kik wawuoth kaka joma ok oyie wuotho. Nitie okang' ma church ok onego chopi. To nitie gik moko onego wahiga wagole piny mondo warwake kanisa. Church onego dong' kaka church. Church en jathik ma ka jomoko larore kata ka jinsi larore gi government, church onego donji kindgi mondo obed jathik, to onego wahege mea inside wan kaka jodolo. Koro nwaneno kaka notimore nyoro, but ahinya bedo ga marach dang' akunyo tich Nyasaye jodolo wetena nwachung'uru gi wach Nyasaye. Kik watim gik ma joma ok oyie timo, kik watim gima jinsi timo, kata kik watim gima josiasa timo. Wan watimuru wach Nyasaye. Nyasaye noluongwa mondo watima kamano. Odong' ndalo ariyo kende to chopo tarik 25 ma en odiochieng' bende koro en rapar ne ng'anyono maratipo manotimore e pacho ka jadolo. King'iyo Kenya sani, ineno ka Kenya ni kama nade king'iye gi wang' jadolo? Kenya ok ni kama berruok. But chien kato nodwa kwe matin. Kaluwore gi weche manotimore mag nek ma kacha gi kacha. Chalo gima chiro liet kendo chiro adhola. Kendo miyo ji bedo ga agenda kata na agenda og nikech gima timore nyalo miyo ng'ato bedo ga agenda modhi gi street. But chien kata nono ka ne piny osekwe nikech wan joma wuotho.
ok wan kamoro achiel kendo kuma wuothogo wan gi itwa wawinjo kaka piny wuoyo but chien kato ne bidwa nokwe lakini weche moko manodwa timore mag nek gichalo gima chira adhola makata ka inyalo wuok mondo andamana to nyalo andamana ka gin gajenda to chalo gima piny to ne kwe koro idhi tim rapar mar gima notimore last year no ne ok en mor wan kit kata an kana biro ka chopa ka ne ok yot mondo ni chope studio ka mondo ne ka state house ka kibiro ka ne ok en gima yot kendo ji mang'eny no safa ma ok dang wachak wa mor mondo jodoge that gima waneno ka notim ndalo cha kech ji mang'eny no lose nyithindgi or lose their husbands gik mang'eny no kethore kendo ji mang'eny no wito nyaka tich nikech samoro ng'ato ne tiyo kamoro to tije no ne ji odhi movamia moketho mwandu mane kanyo do ng'ano wito tija koro ok wanyala lawa ahinya maka de nitie wach minyalo tim mondo kik maandamano timre Kenya kato nego tim nikech onge ber tuk 25 ang'ini gotieno kudwanda bari ka to gina bari mag piwang mag ywak jomoringo hospitali and the amano kata un jofwa moseno ka maandamano be umbu safa lot umbi ok miu yot koro kanitie gima dang tim tandang akwa ni joma nyalo timo gino including us one teach when wuoyo gi vijana wuoyo gi jopiny mondo kanitie gima dang tim ka ji ok odhi street nikech ongo wala ma dhi street bro kelo na piny en na ywak ji dhi wito tije ji dhi tho kamano koro kanitie gima dang tim to gina mondo tim mondo piny obed gi kwe. Jadolo achiel kuom gigo ma mbede ntiere pen chike apacho kae en wach moyie ne oganda ng'anyo kae to bende winjo ka jo Kenya ero wacho ni dhok ma sirikal winjen mana ng'anyo. In kaka jadolo ni onge tiende ji odhi owuok oko odhi ong'any. Paro ni dipo ni nyalo bedo ni nyono tie jopiny ewi ratiro momige gi chike. En ratiro ma chik omiyogi lakini duoko mosekelo be waseneno. To gima wanga i jopiny mamiyo ji dhiga ng'any en ga agoko. To ndike Proverbs 15 ni duoko mamul kuyo ga mirima. Koro joma wuoyo gi jopiny onego wuo gi jopiny gi muolo kendo kata ka gi raise their complaint onego duok gi muolo nikech koduok gi maber to biro kuyo asira magin go. To kapodi go negi koto mi asira medore but ng'anyo to nitie chik ji oseng'anyo Kenya ka ji nochako ng'anyo kapod watindo ji ng'awo nyaka sane owala mosekelo waseneno to gi rach mosekelo gi omiyo ng'anyo rach nan en ni ji tho people lose their life ng'ato ka tho to tho dichiel kinyo no ochako yude kendo to sama ng'ato tho ni joma notegemea ne ng'eny owe fuok maduong' chien gini kanitie gima inyalo tim mondo kik ji dhi street to ginemo nego tim mondo kony the situation. Ang'o manyatim jadolo? Awacho ni duoko mamul kuyo mirima. Koro mirimb jogi the concerned people ni joma nyalo wuoyo kodgi kich jogi ng'anyo ne government. Kata ka ng'anyo ne church to ok ruok lakini jogi ng'anyo ne gi sana en sirikal. Koro ka sirikal nyalo wuoyo kodgi gi ng'uono mondo duok mirimb gi chien mondo piny odhi nyime to dang bede maber moloyo. Ero akiwacho ni ne ji ochako ng'anyo kana pod utindo be ntiere seche mane sirikal osewuoyo gi ng'uono ne oganda sana ka gidwaro weche motenre kod ratiro margi. Wich mane nitie chien kacha sani koro pogore gi mantie sani. Wich mane nitie chien ngatingi dhano daka e kucho to sani mtandao ani sani piny osudo kamoro. Koro government ok nyal treat piny kaka ne treat ji chon kacha. Nyithindo ma sani wan be ok nyal deal kod kaka ni deal gi ji chien kacha gi wuone wagene. Ko nyaka gilok the strategy mar deal gi joma sani. To ka gidwa deal kod gi the old method to dhina medo chando. Koro gimbe gi ng'iya through the advisors yo manade manyalo wuoyo godo gi jopiny mondo piny obed gi kwe ka ok en go koro. Dwana no ni duoko mamuol kuyo ga mirima. Koro mirimb jenzi gi kowuok kodgi kod muolo to dhi mana kwe. To kogone gi kor gidhi ng'anyo moko dhi wito ngimagi. Kasto gima chak timore kende Kenya wakali sama ji ng'anyo. To wan jo Kenya mano gima ji onego ng'e.
wana Kenyans makata kai control jonganyo to ko control jonganyo kanga ma control gi wasike magi nyithindwa magi nyiwa yawuotwa magi jowa makagi bedo kunto to konigo gogi ka thuol kech magi jo Kenya koro kata ka gibedo control ni kata ka koro ne gemuomo to ka gibedo control to gibedo control ka jo Kenya o ka jo piny moro mobiro ketho piny Kenya ka. Thank you. To mano ken dhok ma obila winje pacho kae. Ng'at na winjo ka wacho ni tek ni osewach ni ng'anyo to gima luwe niro malungo wang'. Seche moko nyase obila bende to bende samoro rawere bende samoro wuok ma ok gichiwo lai makare mar ng'anyo mar winjo bed ni gi timo ang'o amonjo bed ni timo en ng'a monjo bed ni kelo winjruok e kind oganda gi obila gi. Obila nitie rank rank mamalo nyaka mapiny. Koro odaga malo kata mondo from above. Oda malo ateta gi beluode malo. Koro jochi oda ge monego chi oda maber kich obila gi mondo chak diro tear gas kata mondo gidhi e chuny town kata yore kata kuonde manade nitie oda momege mondo gidhiyo. Koro joma chiwo oda ge monego chi oda madhi konyo kigi chi oda madhi ketho to gi oda madhi konyo mondo kik piny mach liel ahinya nikech gima wagombe Kenya ka wagombo mana kwe sama kwe to gik mang'eny ochung' ok timre gik mang'eny kethore. Koro joma chiwo oda mamalo go ochiwo oda manyalo konyo koda maketho mondo piny odhi gi kwe maber. Ndalo moko ni paro ni jodolo manyalo bedo jok manyalo kelo kwe e kind sirikal gi oganda kata e piny seche ma bende tungni ng'eny. Ang'o moselokore jadolo? Diponi oganda bende ok winj duond jodolo koso nade? Noto bedo marach matin chien, but we are trying to rectify whatever mondo walosi nikech ncha ji ariyo gi okikore chalo gima ne dolo donje siasa to siasa bodonje dolo to ka dolo jalo donga dara ma independent magi ya mondo girwak sim kuluth mar dolo gi te nikech sani jomoko temo dino to jomoko yawo dino gi koni to gima ng'acha timo loka cha tok chalgo koro miyo umbe dino chalo gima dwa tamore but jodolo temo nego kony piny sama piny dhi marach. The voice mar jodolo to nigi teko molo kata the voice mar government nikech ka jodolo wuoyo to giwuoyo through the word of God. Koro an gima dang' akwa sani ni wan kaka jotich Nyasaye wan jodolo wayie wabed jodolo mondo ka wawuoyo parachiel ka ok ni jomoko gima wakwero koni to gin gisiro gi kocha miyo wabedo maonge ndhadhu kendo tek wabedo maonge piny Kenya ka. Mano iso jodolo onge achiel ok ni ahinya to nyalo bet kata in samoro kilanda bari kato samoro gik moko mineno samoro katimo jadolo cha notimo ok dang' wawach 100% swa ni berte kendo ka ng'ato otimo to ng'isi ni ji te chalo kamano mano ng'ano ema notimo to ok ni everybody notimo. Koro pod watema kwayo ni wan jodolo wabedi achiel maka wakwero ni siasa onge chach to kanisi ni te siasa onge chach ok ni kache goye to kato lore miyo wabedo manyap kakuri lore ne ng'ane kato dhi ogoye kacha dong kuro bedo mang kod voice teko kuro bedo maonge kuro mano kwayo madong madanga kwani wan jodolo wachung' ne tich dolo Nyasaye noluongo wa. Nyaka sani bi winjo ka kanisa osetimo migao mar monjo bed notimo mar kelo oganda kanyakla keno ni bende oganda bedo kod chang okalore gadhonde ma ng'anyo no kele pacho kae. Wasetemo wuoyo gi ji kata kama dake wan gi ng'ama nogo gi lisasi ma pod yware piny nyaka sani through ng'anyo no. But wasetemo mondo wawuo gi ji mondo chuny ji odug mondo chuny ji ochangi. To wan jodolo kwa wuoyo gi ji to joma ne rakore gi kech government ne control piny mondo kik piny muomore kik piny kethre. Onego wariwre gi dhok achiel gi government ka wawuoyo gi ji kendo government bi wuoyo maber to ji kuna dira kare lokruok kare chech nyalo bet ka ok en gago oko to gitimo gik moko yoro thuon ma kata ng'ato dagi to wanafanya mano ok mi chang bid mapiyo but one ground to wasetemo wuoyo gi ji to nyaka youth ma wan ge church watemo mondo wa control gi gima ber ma ng'ato onego tim kod gima ok onego tim nikech samoro chumbi chalo ga gi sukari mamondo ipogni ma chumbi ma sukari bedo ga matek koro mano kata mana 25th ni nyaka jitang kendo ok onego trust ng'ata ahinya nyalo pani trust ni en sukari kare en chumbi ma at the long last to wang' matokeo mawuok
wuok ataro kaka ne ok onego bedi. Kamano. Nitiere chien kacha ni nyisa ni nitiere samoro pogruok e duol migolo gi jodolo. Iparo ni ma ose loko kaka oganda ng'iyo jodolo pile ni ng'iyo jodolo ka jok manyalo kelo kwe kendo jok manol miluor moro mantie gi malo. Sani king'iyo ka nitiere kaka wuoyo e duol mopogore opogore, ogolo paro mopogore opogore, wacho ni ng'ato dine koni to ng'ato yawe kocha. Ma be pano ose loko kaka oganda ng'iyo jodolo pacho kae. Nitie joma oyie gi jotich Nyasaye. Kech Nyasaye to pod nitie. Kendo joma pod obidho wach Nyasaye maler e Kenya ka pod nitie. Koro ok te. But luoro wach Nyasaye nie teko mar ng'ato wuon mondo luoro wach Nyasaye. Kendo gima ng'ato luwo, ng'ate ma decide gima luwo. Gima ok dang' wayie mondo luwo. Kami neno ka agenda mantie kanyo ok en wach Nyasaye, onego iluw kama neno ka nitie agenda magin go kanyo en wach Nyasaye. To kendo ka agenda opogore ok en wach Nyasaye to onge nida mondo me luw wachno. Koro luor to dang' wachno oserumo te, but kata kodok chien to luor pod nitie nikech Nyasaye pod tiyo. Pod Nyasaye tiyo ni ji, koro nyaka luw nikech pod en Nyasaye. Kata dhano wilo, kata ng'ato ketho, lakini wach Nyasaye ok nyal kethore. Ng'ate ma kethore lakini wach Nyasaye to ok nyal kethore. Nyano ni ng'ano kethore otimo tim makama lakini wach Nyasaye to ok kethore. Kamano. Nyaka sane piny owacho ne nitiere okenge mano wach ni dhi tim to kirango malong'o to thuthgi ema nodogo teo machon mane miyo ng'anyo gi bedoe. Iparo ni sirikal be okenge ma osegoyo be gin okenge ma nenre ne gitemo mondo mi gikel kwe gi oganda. Ka wang'iyo Kenya leader Kenya nodhi mabor. Ok wanyal chaya ahinya President Ruto nikech Kenya no osenywandore mamonde pang dala ni kata ni moduong obed in order piyo will take time nikech gik mang'eny no osekethore manyaka chui mar piny okethore sana. Koro an gima dang' awach ang'eyo ni tie sani sani moko koro luwowa. Koro gima dang' akwa mondo gitim gipanga piny mondo piny onwang' wang'a yo to kama ne piny ochop mane jinsi andamana modhi nyaka parliament gik moko nokethore Kenya ka mondo pange magidoge wang'e magichak tiyo maber ok nyal timre gi wania. To an gima dang' akwa ne joma nie sirikal giti ne jopiny gi ng'uono gi hera kendo gadiera nikech magi wich adek mikonyo go piny gi ng'uono gi hera kod adiera to mbele ka dipoko bet maber ka ng'uono gi adiera gi hera obet gi jotelo masama tolo ne piny Kenya to mbele ka dipo ka ber obetie. Kamano. Jadolo ne nitie kanisa moro apaya ma Thika Road kocha mano umonji gi rawere kaluwore gi kit omuom moro ma jatend piny otero kanyo. Neno kane jopiny nentiere kod ich wang' gi kanisa to bende samoro neno bende kanisa be samoro siemo sirikal. Ere gima dhi timo kaka kanisa mar duogo yie ma sirikal nigo kuomu kaeto ma piny bende nigo kuomu nikech udwaro jogi te kendo une jok mwinjo bed ni kelo kwe e kindgi. Chung mar kanisa miwacho no gi chung mar siasa gweng' no wang'e Kenya ka. Koro kan wang'iyo gima notimo lakini chung ne mang'eny kan watemo to ne en siasa kaluwore gi chung mar Mount Kenya sani. Ng'ato ng'ene mano heria ne kaso sani tabia mar kodesa yudo dhi oketh ne ng'ato function kata nyasi biro bedo matum macha Kenya waka makanyo bonne wakwa joma timo mondo mi oduok timbe go chiena mondo piny obed kod kwe piny obed kod mwelekeo maber. Koro ok dang' wasir monjo church kata in midwa ti kodi irawera mondo idhi monjo church itero lweti e live wire church nyaka luor kama osewal ne Nyasaye mondo lam Nyasaye kik ng'ato ti gi ja youth kata in ng'ama chiwo pesa ne kijana mondo dhi ovamia church imitimo tim marach to nyathino bende hinyo. Koro dang' akwaro were ni kata tek machalo nade lakini kik ti kodi mondo idhi vamia kanisa nikech ng'ato dhi kanyo midwaro kata ma ok idwar. But ok wasir gima notimore Thika Road no.
Pono gima kamano rawere dwa mondo mi duondgi owinji. Ang'o mowinjo bed ni gitimo kadiri wacho ni ok oser wach mar dhi monjo kanisa be ok en gima kare. Ang'o mowinjo bed ni gitimo pono ni nitiere wach ma kamano? Yore ng'eny ma government nyalo winjo kodo wach. Kata un nyalo na manyu kata mana ok get kata giluongo to gi raise their complaint. Mana chiela. Ginyalo luongo dhi rally moro mandamano to jo president to gi raise their complaint weche ma ok ber negi, lakini tiyo kod gi dhi church to wakwedo yakweda mamala ahinya nikech en lana dhi ketho church ba church gi kidi timo maunde church en gima laana. Ndalo moko ne manya ng'ama noiri to kare ne hiruri kendi gidhi timo makoch kalu mar Nyasaye. Koro en wach ma ok wanyalo siro. Koro ka gin gi issue to yore ng'eny mag nyalo raise go that issue mondo piny owinji to ok church. Kinde mag yiero mokadho kane waneno ka ne nitiere tudruok moro machiegni kind kanise kaachiel gi jotendlo. Sasa jatend piny mano rwako moko kuom be paro ni gin tiere go teku mar chung' motegno kendo kwer ma winjigi gi jatelono mabe nitiere seche mane gitiyo godo kanyakla. Na wacho ni wach mondika Jeremia wach na hero ga sani nitiere podho nitie chunga. Ng'ato nyalo kia to nyalo chako wa malo kendo. Koro inategemea ing'e nitie ng'ama ng'ato dwaro koka nitie ng'ama odwaro ng'ato. Koro biro tegemea to gin mane piny owacho dwaro gi mondo gidhi gisire koso gin mane gidwaro piny owacho ndalo no. To kopo ni piny owacho mane odwaro gi to nyalo bedo sore en wakieren watimo gima nok onego watim magi chagi chung' malo kendo maduon gi chako winja. Koro ambe danga chaka wach ne government na wacho ka last year sama ne weche ge timore ni kik sirikal tem mondo tiek jodolo. Sama jodolo rume piny to piny no be rumo. Jodolo go play a big role e piny. Koro kik waengelea jodolo kata gi pesa mondo wamigi pesa mang'eny mondo gitim dwachwa. Sama ndath girumo no manake ni piny bendo rumo. But nitie podho nitie chunga. Kajatich Nyasaye manodhi marach e kona moro ofwenyo modok ir Nyasaye. Nyasaye jang'wono ndik Nyasaye ka wene ng'ato richo ne to chala gi dhano. Ukito richo ng'ato mabor ka koro podho chieng' bor gi koro wuok chieng'. Ach Nyasaye ok par richo mar ng'ato kendo. Koro kage lokore adier ma wang'i ne ginyumo piny kama rach to gina gi right mar chunga mar siemo ne piny yo mar adira ma Nyasaye no keto gi mondo gitima kamano. Nitiere rawera moro ka wacho ni en oja Kristo kata kamano kit kaka itawo piny Kenya ok more. Penyo ni be oyiene ja Kristo dhi ng'anyo? Ng'anyo tingino ndik nyake muma chimro nwa gwago mbaka kanyo wafuona kusani to ng'anyo to ndik nyake muma. Ng'anyo kisomo kata muma mar Jona Jobura manyo kanyalo kutinege sani kisomo Jobura 9:22-24 wuoyo kuom ng'anyo. Abiro mi moko kisari manane ok topic ma ng'anyo nitie kendo ruodhi no ng'anyo nigi nyake muma ka. But it depend nite ng'anyo ga agenda mane. Na wacho motelo ni kik watim gik ma joma ok oyie timo. Wach ma Paulo wacho ni kik wawuoth kaka joma ok oyie wuotho. Kech ng'anyo king'iyo yo ma ji ng'anyo ge Kenya kech pinje moselo ji ng'anyo te en wuotha to Kenya ka to en ma gi nduru chalo nyawawa maguko kendara. Koro nitie gik ma ok nyar ringo gi wach Nyasaye makata in kiaye ni aye ng'anyo ok apanda ng'ichaki winj ka pachi pod ngima ni so spiritual ti aye ng'anyo. Koro kutanga sir ja Kristo wadwa no gima danga kwai madwaro mondo ng'anyno te that petition ne Nyasaye. Bingis Nyasaye wach machandi no. Nyasaye nigi teko mar loko gima rach bed gima ber kech chuny ruodhi tegni mag Nyasaye onyalo change anything. Koro kar mondo dhi ndara to tine Nyasaye wachno. Naneno rawere moko e TikTok, mbui mar TikTok ne giwacho ni wang'ni gidwa loko style ma gidwa ng'anyo, gidwa ting'o muma to gidhi ge chuny ndara to gilamo Nyasaye. Ng'anyo ma kamano bi nyayiego? Rawere nyaka respect the Bible. Muma en gima ng'ato onego tugo. Muma no kata ka ji tugo kode santa muma ng'ato onego tugo.
ngene chon kana watinde event carry Bible ne ok en gima to miya muma kama munditing ne joma ne ka ok en gima yot. Sani joloko magitu kaka nikeche itiyo kod kule mang'eny e sikul jisomo gi muma paro ko mo dhano zoea mo but muma en wach Nyasaye koro andanga kwaro were ne muma to kik tugo inyalo tugo gi gima ok onigi tugo koro muma nyaka respect kwa dhi ng'anya ga jende lakini muma to wach Nyasaye ndalo moko ne manye ng'ama noiri to kai nitiyo gi muma marach inyalo dhi gi muma samoro ugwarana e pap ma ng'ato goyi gi muma ng'ato nyalo kata ba muma mago ng'ato. Muma en gima ok tugo muma kata mane udi ka nyaka respect the Bible anoda kata nyathi ok tuge muma muma no gima lich ahinya tumi kaka ng'e kaka umachalo koro ok dang' asir ni ji odhi otuge muma maandamano kamano. Sama liet koro medore waneno ka ntiere moro machalo ich wang' mineno ka oganda ok mor ahinya gitendo bila monjo bed ni rito gineno ka to mar rawera Albert Ojwang' otimore kanyo to mane lweto bila. Ere gima nyalo duogo geno ne oganda kiwacho ni ng'anyo be ok owinjore tim kata kamano bende oganda ntiere kod dwaro mar mondo gibed kod piny makare piny ma bende ginyalo neno ni piny gitiyo kaka gidwaro kendo giyudo ka ginyalo yudo chiembgi mapile ginyalo keto kuone mesa pile ka pile nyithindo nyadhi skul uchumi nyalo bedo ma gin bende ginyalo dak kaka dhano owinjo bed ni dak. Ere kama geno ntiere jadolo? Sigo sebede kinde jo Kenya go bila mo ken gima to bilo nego rit ji to koro ka sigo dwa bede kinde ma koro andanga kwa na wacho ka kinde machien sama ne ng'anyo nitiere last year no bila moko ko bila te bila moko setiyo maracho ko setiyo maber koro danga kwa jotendgi mondo o control gi kech wan jo Kenya to bila gi chulo usuru ka wan mwagolo mondo giritwa koro bila mondo ritwa giwe gowa kendo giwe negowa gima danga chaka kwa sai na eno ka Chief Justice ya odo ya na do ya mang'eny ginene court ma yale bura hapa ni dono gidhulo hapa ni donjo donjo ya odo mang'eny koro ka ng'ato bedo gi makosa ang'amu no kawe to tere do to Kenya ka wan gi jela ang'amu no tuwe kod wang' ni guilty koro andanga kwa ni ka ng'ato nigi makosa kar mondo lal kode makia maka wang'ini to ene e police kama tere do kon wang' ni en jamakosa to tuwe ma jodala gi koro ng'ini wuodwa nokosa noyanyo ng'ane notimo gima kama tuwe kama apane mag gik monego bilo lan mondo tim koro ka ginyalo tiyo kama to be lit dhi na dok piny ere wach ni jelo pong thich ber malich la ni jende ma Kenya opong te maya nyaka jende manyien madongo mager budol madongo magine jela nikech jelo pong to jela poko pong koro nek to kwanyal yie ni ng'ate kawo te lal go ni nego ka ng'ato nigi makosa obilo kawe otere do kon wang' jama makosa to tuwe to piny dhi na bedo gi kwe to nek to gi kama piny ochopo sani nigo jende masani to biro medo liet ahinya Kenya waka danga kuo gi ng'uono ahinya ne jotelo kama kosa yudo ng'ato omake tere sel tere do tuwe ka chieng' otieko twech to dog dala to kik nigi ng'ato. Kuom dakika achiel gi nus kende mwadong' go jadolo chiwe ote mari ne serikal e kinde ma bende koro nitie luoro ni inyal bag ng'anyo jonyuol samo luoro nyithindgi nyayudo hinyruok nyithindo bende ramo ne gin nyaka gidhie barabara iwinjo ka moko wacho ni wan ok wan jonyuol wadwaro telo makare wadwaro mondo mi jotendo oti kaka ne gisingo kendo gichop singo magi. Ere ote magi ne serikal kaito bende chiwo ote magi ne rawere katwa loro? Danga kuwa mana government Nyasaye no ketwe kome mubedo go mondo rit pinya ka piny ochopo kama piny ochope no tana nuo mana wach mana tiyo go mu machiel mondike Proverbs 15 na duoka mamuol kuyo mirima chance po nitie before 25th nyalo nwang'e soft word mondo wach ni ji manyalo duoko temper mar kijende gi chiena mondo kik matimre ne vijana ang'e ni nitiere maling' joma sundo mondo chap government
muyitio gi omenda makore lach kendo samoro nitie mitinga moko makore go chini migo piny mondo ng'anyo no timre nikech gigo mondo gichaf government. Dang' akwere joma tindo ni kik ibed gi chir ma too much manyalo hinyi, inyalo ti kodi to in midhi hinyori. Koro kik iyie ti kodi gi 1,000 ng'ato 1,000 idhi ndara. Samoro idhi dong' mango dhiambo to kinuo ken siti mochari. Ongo wala mane kanyo. Koro joma tiyo kodgi gi umbe wakwayo ni kik uti gi nyithindi ji mondo dhi ohinyre pap. Nyithindo go mine geno malit tano ka miyo moro wuoyi TV kama lit na sana ka nyathini onegi. Wambe pi wang' wachwer. Koro in mitiyo gi nyithindi ji mondo dhi e pap mondo negi ni imbe wakwayi ok wakweri to wakwayi ni kaponi mano tabia mipango sani to weri go mondo piny obed gi kwe mondo kik ng'ato wit ngimane kendo kik remb ng'ato chwer kamano. Erokamano nya jadolo wuoye gi jodolo line mogik. Jodolo wago erokamano ahinya gima duong' mwatimo walamo wi Nyasaye ne piny. Onge moro ma wan go ka ji ng'anyo, sama ji ng'anyo kata wan wechewa mag church service bedo gi ng'ikruok. Koro wan tichwa maduong' walamo ne piny, wawuog e piny nikech wan gi ji throughout, wawuog joma tindo, wawuog nyaka gi jotelo mondo lit mantie piny sani mondo mi odog chien through jodolo. Ang'eni ka walamo gadiera Nyasaye biro winjowa kendo gik moko te biro dhi kare. Nyasaye ogwedhwa ahinya. Erokamano ahinya nyakoro Mgajwang' winjo gi iti kanyo ni kantiere gima sirikal nyalo timo sechegi mar kweyo mirima mar joma tindo to otime, to joma tindo bende ni ung'any gi rieko. Mago gin ote mochiw gi jadolo kanyo Bishop Gordon Odongo ben watwak go. Wang'iyo Kenya e wang' jodolo weche mosebedo katimore nyakoro Mgajwang' kaka Ramogi TV wasingo medo menyoni matut kotendre gi okang' ma piny Kenya kawo are sechegi. Kata kamano waduogo kendo saa 3 chenro mar oimore. Oriti masani nyinga Lydia Okeye.